Jine wacho ga ni emorumo. Iseneno ka emorumo. Biseneno ga. Okorumo. Jine wacho ni Tony rumo. In iseneno ka Tony rumo. Ang'iya to misifa Tom Marwa. Tom Marwa ka to biro mana gi design mar kweche YouTube TikTok. To podo trend. Ariambo go sawacha dier. Mana tu. Nyane sifa mana. Okawuoyo ne sifa. Okawuoyo. Ni kata kubiro. No. Jine wacho ni Tom rumo. Ligane Omari. Jine wacho ni Tom sifa rumo. Joma ne gichako go to rumo te. Atomi to nyasomi orieko ni dhie TikTok ichak kwecho. Baba iwinjo ochako trending mani Tom jakwecho. Iwinjo to chako duoko malo mogolo thum atumigwe onge ja thum mar benga kata wan kod gi kolabo onge ja thum mar benga manyalo inga Tomi gin gi dola gi dhiwa achiel inge ja benga mane nyaki pog atomigo benga koso angla atomigo benga Wangela ka to le doga matin nikech omiyo jopiny gima fans dware momiya to ngama riek rach ogena notemo wer nuneno to pok no chopo kama indo chope wewe dadier ba ye kuma indo chope binge kuma ina ntiere zani dongo gina no chako wer chon nyane kada jothumbe ma wer zani to pok chopo winda bwana dong mane gima wacho dong jopiny neno kata mana jothumbe moko mineno go thumbe kae nyaka madongo mose trend gi ere mose set standard sani inde luongo ni OGW hey ogina poko chopo kuma indo chope ogina luongo ni OGW Wani choga okachae nyiri kaloko padu maber winje gimope no gato bwana wangna jipanga bwana wono gina mala ka wono gina betuya winje no acha wacho ni ine mirwako ogene gini jopinda ochope level 2 ma sani anatamba East Africa and Central Africa na level 1 en level makoro timo collabo US Nkechi US okechu ene chunyi capital city mar piny te donge koro kama wachope ni Evans inda ilongo ni Evans Mano is my personal friend and personal friend mara sani inda timo maber wa support ni neno kogolo ji kaka piuso mudho gene long mara dier no golo dongo golo ge yani olo grade margi piny oze ni bwana se chimu kuma gaminga doge piny gini piuso neno okayanye weche ginario ibe tich kata idogo piny ibed ni makona kamera kako thum bwana ide ya bwana Koro generally how was the funeral liendo tuom dongwa chiengo ka dongwa chango pesa ka dongwa chako wuoth maber ka wachango pesa grube kai to ka watigo chengo to jo okuche gi jo mwao ka take over liendwa mokilungu no bidan kia dela kia ngo you take over liendwa makata wan koro wegliel wan koro ndege moidhi wan machulo first class to ichulo ne jokongo moko be first class gi pesa ma wachango no chulne nyaka jindege dong no chuli ni wacho ni berber ndege manutingo tuma dongan babiro gi ndege no to dongre chunge ya makata sani na gombo ni Nyasaye kanyalo kawo recho no to mia wewe hii ni ujumbe kwa watu wote wenye wanamtamani Recho Tuoma mwesimu Mungu sio mjinga tumesafanya mkakati tumekaa na familia kuma Recho Chomwani mwangeyo sema kikwese hii Kiswahili mali Recho analekea si we know hiyo ni mali yangu are you getting me right yes are you getting me yes nipate mukisi ama mukikuyu ama mukamba ama mugiriama ama albino wenye wanatoka huko golf ati wana panua mdomo hapo abiro go guok kuro to Recho wuok no kodwani ko wuok no kodwara ukambani kia Tanzania kwani uju ukambani kia Tanzania otema
Simu kamera waje Recho tema. Recho ukisema unitaki unajua ukambani iko. Option 2, Pastor Ezekiel anapeana ndoa. Option 3, Manyolo ataniombea ka. Atafanya tu umejipata tume unaruka. Option 4, tuko na pastor ingine hapa anaitwa Juma huyu Maji Masuri. Ataomba tu. Tukoro wodi fi maje kuoni kata kota more. Bechando chunye. Dongo ngeyo. Bechando chunye. Ngamaje ku. Wodi fi bi. Buwan. Bechando chunye. Yero Baba kidu banga ngama chunye ngich rongon. Wo fu chunye ngich. Wodi fi bi. Yore enori yore kamora mora. Nyaka jotobe matini chamo. Be jago sibelo ndo chake chamo. Doka ini nyako kibet marachi chami nyako. Mari. Bwana wewe bibi tikeni wodo mkwajo. Otema. Baba sani akalo level marja wangala moro ni hicho reku mano. Ibro neno we wang ni kada wodu fibini. Ko chamo pesa ji. O chamos. Oka wodu fibi. Inge maber kaka timone gaji. Wodu fibi apare no nge maber. Kaita ajo nyisie gimoro. Wodu fibi no producer keno promoter no trend ga iga kaiga mara no trend ni ochamo chingato mara trend ni ochamo pesa ngato mara trend ni odokedagi mi ojiwende gi yani trending would video Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, Nyakaramogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Osebedo kinde mang'eny ahinya Nyakaramogi ka bende pok wabiro ka achiel kachiel ma wawuoyo gi Kimbi Kimbi. Kimbi Kimbi nwaneno chon public liko orodhe kachacha endo gi Ogina Koko. Bang' mano no endo wase miss Kimbi Kimbi jipenjore ni Germany no dhi kanye. Germany ne ere kuma no dhi enti gik mang'eny timore to Kimbi Kimbi okuo. Omiyo jomoko osebedo ka penjore ni debed ni ngum no miyo koro tinde Kimbi Kimbi bodho wach koso nodong' rafuok makoro okonya wuoyo maber. Omiyo Nyakaramogi owinjo achiel kachiel kowuok Kimbi Kimbi kowuok kuom Kimbi Kimbi okonwa to be wuoye gik moko mosetimore kaendo to wan kaka ing'eyo Nyakaramogi kose wuoyo to une munyalo lose gi oko kono wan personal ya por luoga no marinash umari chieno jamo na mbele chiene mineno to mbele mingo wewe emingo emingondo buko ibedo gi paro maricho kata wanyalo wacho no mari dhako ngude nigi chake kore kubni ariyo to podi chwako sitirungi kinge maber ni poki subscribe tafadhali kau thuolo mondi subscribe. Age maber ni ati Januar to tek jothurwa lakini kawe akawa thuolo moro matin subscribe. Wewe winji kowuok kuom Akimbo mwenyewe oyuko Kimbi Kimbi. Nyakaramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas
Kikibed gi kionko moramora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Kimi. Mozi jo penyo meri ngamolal. E nying Ruoth Yesu, sani wan gi New Year resolutions. Mos ngama mosi. Mos kama mosi. Gochne ngama gochone. Nyier gi ngama nyiero kodi. Ko ng'ato ng'ong'oni to ng'ong'ne. This is New Year resolution. Kendo kwa bilokogi. Idhi mbele ahinya. Dugiri gi chien matin. Ere kumono padi cha kodi koso kodi. Iran bwana ifo. Iran. Yeah. Yes. By the way, no. Ndalo cha nokanya nyiero nikech ing'e gimoro kal pod late to ichalo gi migini but kose kalo koro bedo gi mame. Machacha ne okana pap. Ng'acha nodhiro wiya. Nodhiro wiya. Anyway, nyocha waseloso weche go. Okay, ngeni poka mosiga. Okay. Iya nyati mosa. By the way, no diga los la moro marea. Iya nyati mosa. Okay, na big up. By the way, kamu kikuwa marachan kora late mokwongo. Okay, na kike goya. Anyway, bwana ingamolal, bwana nidhi kanya. Wachage kanya. Nyocha adonje tije moko mag TV gi koro ng'eni kidonjo kocha be. Nitie chike mang'eny moket ni koro ng'eni de nyocha temo transform kawuok e politics tadugo corporate. Koro ng'eni transformation no tega nikech joseng'iyo kodi iwuoyo e politics iwacho ni Ruto timo ma baba timo kama koro kichaki dugo koro idwa wacho entertainment ni koro in comedian iweyo siasa nyakilal ne ji nikech ji nyocha ng'iyo platform mamoko ka iwinjo to koro in platform manyien idhi mainstream koro ng'eni nyakilal makata kidugi mako yamo lakini nyaka yamo lal ni matin ng'eni gik moko te muma wacho ni gik moko te Nyasaye timo gi sane mowinjore ok sasa yama imuoch ni timo matitimo ma ok Nyasaye ok nyami gik moko te dichiel midhigo dichiel ma ok ni wacho ni mi mainstream ka to ma otami e dhako igo pap ma wi ok ti nyocha waneni ugonja gi dayo moro muti marateng wachak waneni rogo gi dayo moro machalo albino malando machalo puga ma kikalio ne rom godheru yani pap ti goyo ma koro emo miatemo wacho mano fact Nyasaye ok nyami gimoro amora omi LTN omaimon lakini oketi e dei. Are you getting me right? Okay, kaka wacho ni ati nyota no lal bang' kosego. Apim ne gimoro. Gima Nyasaye okelo ni kowuok e polo kolwar ni ng'ata mawinja. Gima Nyasaye omiyi kende opogore gi nyota midhi manyo kuom ng'ato. Then mar ariyo ng'ama legend ng'ama Nyasaye ose trend ga kata failed kuonde gi eno korum ga mane gima dwa ning'e eno korum kwa mfano jine wacho ga ni emorumo iseneno ka emorumo biseneno ga okorum jine wacho ni Tony rumo iseneno ka Tony rumo ang'iya to misifa Tom Marwa ka to biro mana gi design mar kweche YouTube TikTok to podo trend ariambo ko sawacha dier okawuoyo ne sifa okawuoyo no jine wacho ni Tomo rumo ligane Omari jine wacho ni Tomi sifo rumo joma ne gichako go to rumo te Atomi to Nyasaye omiyo rieko ni dhi e TikTok ichak kwecho baba iwinjo ochako trending mani Tom jakwecho
Iwinjo? Yeah. To chako duoko malo mogolo thum atumigwe. Onge ja thum mar benga kata wan kod gi kolabo. Onge ja thum mar benga manyalo inga Tomi. Gin gi dola gi dhi wang' achiel. Ing'e ja benga mane? Benga mane? Nyaki pog. Atomigo benga koso angla. Atomigo benga. Wangela ka to lidho ga matin nikech omiyo jopiny gima fancy dware momiya. Atomi ng'ama rieko bwana. Atomi ok gweno ka in. Ino kisiko mana kich ituyo gi ji gi jopiny ka. Atomi neno ka osetuyo ji. Chiburu gorugo kenda nene stage ngamono tu. Ai mano ogine ya kimbi. Nyoti wacho ni nyoti dwako yani mana awuoyo aketo wacho dhoge. Ego. Kimbi dong ne siema. Koso ne okanini. Dong ne wane ne jini ine stage bang'eny ne nitie nyaka Simi kae dong ne nikan. Werwa ko Simi Kenya wacho. Dong ne jo kuma ne oneno. Simi Kenya. Into ine jatuya. Kisi wuoyo to kodhogi. In gimoro ma correlate iluongo na Jwang Junior ni. Jamidia wadu moro ma wiyo janyne. Iwo na Jwang marach. Ka wuo marach. In fact Jwang usiepne malich. Ajwang ng'ama ber. Wiyo jany. Ajwang ng'ama ber. Dhoni wiyo jany. Diere moko dioka. Ajwang ng'ama ber. Buwana. Diere moko dioka ma wapano wewa. Lakini ajwang ng'ama ber. Ajwang to ng'ama ber, ng'ama chunya ler. Wan ok wanya wuoyo marach kuom Jwang Junior nikech en junior wa. Otheno. Dhoni ndalo moko. Machane ndalo moko nitiere ma piny ber. Ndalo moko piny otimore nade? Ndalo moko inyalo chamo tieg gwene ndara. Mogari tieg gwene to marach ka gwaro yi jathum. Idhi timo ne ng'ato interview koke dieo. Buwana. Ka wuok kuom ng'ato marach. Kata na wiji. Kata ndong Kidwa ka kipaka Jwang Junior neno dieo. maber. Ajwang ng'ama ber. Nitie gik mono timore chien ka. Adwa ni wuo. Ti wuo king'iyo kamera. Ater. Chakna gi Tatu Bora. Kama indo ogoyo no mano luong no go chunye midi mare. Ineno Tatu Bora ni ki compare gi wende inda mokwongo. Tatu Bora gin wende moko mamit. Ki wuo marach ogena winjo gini. Ogena potiyo kaende. Tatu Bora okawuo marach. Ogena notemo wer nuneno. To pok no chopo kama indo chope. Wewe. Dadier. Ba inge kuma indo chope. Binge kuma indo ntiere zani. Dongo gina no chako wer chon. Nyane kada jothumbe ma wer sani. To poko chopo winda. Bwana dong mane gima wacho. Dong jopiny neno. Kata mana jothumbe moko mineno go thumbe kae nyaka madongo mose trend gi. Ere mose set standard. Sani inde luongo ni OGW. Hey. Ogena poko chopo kuma indo chope. Ogena luongo ni OGW. Wani choge na. Okachae. Nyiri ka loko padu maber winje gimo penjo. No. Bwana wang'na jipanga. Wani wono gina mara. Ka wono gina betuya. Winje no. Wacho ni ine mirwako ogena gini. Jopiny maneno ene morwako ogena ka. Tana temo nyise niya. En openya no ogena. Iwinjo kaka wiyo top. Kamikaso mani nogo dhoga no. Ineno. Kona kana niwa interview. Ineno. Inda sani iluongo no GW. Ene Calligraph Jones mar piny luo. Iwinjo? OGW. Tatu Bora. Kidwa winjo ni wende go mit. Adwa ni iwinj kaka in opang instrumental margi. Iwinjo? Instrumental meji wacho ni rach bi. Omari ni sewer. Wende mugi moko miwero migo parodi ka be gikwe. Chuoge wer monge parodi. Miwuok gi wer moro piny. Ma Omari ndiko wer. Ok ni parodi ni diele ni gisianda ne. To luang nini ka gisianda. Wende moko ugoyo. Okaya nyapaki. Atema. Tema. Awu kodi tiana. Day. Kadanga kamera oksaya. Ya we uchungu. We uchungu. Matore ago guok goch Kisumo. Anyisi gimoro. Kama ng'ato time gima ber
tipako no timo gima ber. Kama ng'ato time gima rach, tiwacho ni ma gima rach. Iwinjo? Dir mane gimane kelo tofauti e kinda gi joka inda. Nen diere cha kane dhi mielo inda, simbe ne thoro lal. Iwinjo? To ji noluoro wacho. To an nago duonda piny. Mo negi nywako na nonywak ne stage donga dier. Tok kanyo kainda kata kiketo sime wi mesa. Ikawi kano ni akana maber. Ibiro yude ka Yesu duogo. Malete maduogo londie ka ringo. Ma kawuoni pako ni Ok ni malet. En fact. Negi we kwalo simbe. Sani ka inda nitie security. Sani ngeni kama indo chope. Inda ochope level 2. Ma sani anatamba East Africa and Central Africa. Na level 1 en level makoro timo kolabo US. Okay. Nkechi US okechu en chunyi capital city mar piny te. Donge. Koro kama wachope ni Evans, inda ilongo ni Evans. Mano is my personal friend. And personal friend mara. Sani inda timo maber. Wa support ni neno kogolo ji kaka piuso mudho gene long mara dier no golo dongo golo gi yani olo grade margi piny oze ni bwana se chiemo kumo ga minga doge piny gini piuso neno okayanye donge wawacho gi matimore ino kinene mtandao kaji wacho ni baba ai kamera ai wang kamera wane interview tafadhali makanyi mchele kamera ma jiwa ngitek omera bechunge wang kamera kiti mu interview no lakini ombo ber ni aber aki ingienge wang kamera yamanga yawa bade mbele ineno inda ugolo jok moko machalo piuso mudo okogolo gi ni oriembo gi odwoko gi piny inda be maintain gosiepene mane ber ne lakini kama ne Pius ni malo manen management manen gi sauti cha emonyize ni bana weche ginario ibe tich kata idogo pen ibed ni makona kamera kako thum bane de ya bwana Goro Pius odok mako kamera donge ne yani oken kuom right ingeni koro chalo gima indo timo nia ngano dugo kar ka media ne media team ne to wuok kor management inda sani manage gi kende iwinjo again gi supen bag were gi supen bag but apart from mano ilunge mana supen bag open bag Mario gima dwa nyisi joma otingo inda malo gi kumo chopeno gin osiepe ma en go osiep yiero osiepe igane ngama wacho ni Omari rumo en wewe Omari rum ko Omari lokore sabo buntinde iwinja osiepe ma inda nigo machalo kaka Bruno Liende Ogada CDC Steve Rapolo gene John Cooper yes iwinjo machalo kama kimbi iwinjo wani mwamio janabi ni malo sani wani mwamio janabi ni malo pejane inda kapiny tek bwana ngamo manyo gari basire obiruga onge oda ukotera makimbo jotume mapoko ka advice ira ne kage chal mi aji adek mapoko ka advice maricho Omari nas ise ka advice moro ni tie ka iluongo ni Dop Kid inye mogi Ingeni sami yero jok maka jok mi moro ni tie ka iluongo ni ngane mapoko ka advice ira uneno kaka chal nitiere Tabu Jakoyugi ka nitiere Fred Madisco boisena no kaka ka advice ira donge nganga mana koda
nitiere dongo swang. We akwani gi. Ya wuoi maka advice raka ko koth jarapogi papo 001. Musa Jakadala. Dola wuda dhiambo atomi marumina noni. Atomi sefa. Ngane ni Steve Simbu boy be kaw ga advice ra. An matwe nyaka kafundi matwango ga lewni go. Iwinjo. Koro miyo. General wanyalo wacho kawuono ne ini support Tatu Bora. Kimet gin sawa. Tatu Bora winyane. Weche era tek makachako pimo donge. Iwinjo? Ingeni onge tiende monde wuonde nyako kingeni dhi weye. Stress nyalo negi mama. Mano tok duondenda. Mano tok duondenda. Ni agombi ga mama. Ingena agombi ga samoro. Adwari ga samoro. Gino makochunya. Mano koro wawero kaka inda were. Mama ne duondenda. To dong mano duondenda kwani dong mano to duonda lakini awero gima inda wero. Duonda nyalo bedo duondenda nade bwana. Okay. Lachor gini kawaja kwangu. Gini bailugo ni street talk. Man to man. Generally, ne lienda iluongo ne liendo tuoma. Liendo tuoma ok nyalo romo gi riend Baba Mona. Nikech management mar joka Baba Mona ne management moro ma well organized. Jaka no ne liende organized. Nyaka wapargi. Kikikona ne liend otuoma ok nyalo romo gi liend Kolo Kwala. Iwinjo? Liend Kolo Kwala nene liel manobedo organized to liend Kolo Kwala ok nyal romo gi liend Obala wuod Jokindu. Iwinja maber? Ayo kateng mi? Niso ni gine liete mekwano go te. To liend ong'ane ne otuoma ok nyal romo gi liend Eriko Mondi. Fred. Mano bedo manyien ne gi jo Kupa Kenya ka. Raila no biro kata an be ndege mano tingo Raila no e man be na idho. Raila lor to yauna dho ndege ta wadhigo. Ni neno kaka jakome mokwongo lor to yauna ndege. Gochne Morris Ogeta. Gochne kata Joji. Jakomo lor nikech gik ma kamago ka ng'iyo go. To wacho ni nyathini nyalo lal. Yauna. Koka jalango ni obiro riore. To nino kaka no pade. Wawachne ya. Eliete mosetemorege te iwacho ni marutuo mapodo ywagoro. Malich. Bwana. O ywagoro nikech ni poke tho waneno lini ni chalo nade. Gisani to en mo ywagoro e list. To kidwani waneni ni liel dhinade ni kare ng'ato tho sani mondo kal marutuo mano. Mtu akupe sahi. Avuke ya utuoma tunione ni ya nani imevuruta mkia. Hao matiktoka sasa ndio wameanza kukufa. Ndio wanataka kukufa. Jamani, kwa kitu bato. Unaongea vibaya. Anyisia dier. Unaongea vibaya. Anyisia dier. Muogimi wacho na kamera. Jo tiktoka. Kore ka gichako. Kore ko chako to. Kore ko chako to. Doguru elemu. Wana nitiki miwacho kizo hili. Toki wacho kizo hili. Tiktoka tema nyonga. Niweka 50 ni nyonge. Nyasaye hiyo kumoro go. Mano tiwuoyo gi Cindy Maraji. An Cindy akia Cindy tonga. Iwuoyo ne Cindy. Cindy nga. Dong jamia mea. Jamia mea, mano ni miwacho ni minye. Samoro segwelo niga mia no. Aonge kanyo. Iwuoyo ne Cindy. Ana wacho ni tiktokers mong'iyo nyonga mia no. Noka lungo nying ng'ato, nikech wan be waneno gi mtandao. Wan kaka diwa bede otosimo kelni. Kaka an be wachni amiyo jo Kanyanam kaka simo kelo ne en be simbe gi TV ne dhi kelo ne kumo bete LTN kelo ne kuom kimbi mana kaka wanene koro makosa ok mara power of internet. Koro generally how was the funeral liendo tuoma? Dong wachengo ka dong wachango pesa ka dong wachako wuoth maber ka wachango pesa grube kai to ka watigo chengo to jo okuche gi jo mwao ka take over liendwa mokilungu no bidan kia dela kia ngo you take over liendwa makata wan koro weg liel wan koro ndege moidhi wan machulo first class
to ichulo ne jokongo moko be first class gi pesa ma wachango. No chulne nyaka jindege. Dong no chul, ini wacho ni ber. Ndege manu tiyo tuba dongan babiro gi ndege no. Nyako moro ntie kama tiyo matek iluongo ni political arena. Yeah, political arena. Dango mi no ingeni no iye no wango kodhi no chopo nyaka Kisumu. To no kodhi liel kama ni iki tuba ingeni nango. Nyako no riere ga bwana. Mokni no luor ni biro go. Political arena nyako choke ngi nyako enade. Ini semi joka nyako no nigi boyfriend kate Facebook kate TikTok. Onge goni ke chodembore. Orito kare. To hini chopelie. Kati chapa chope. Koro wan joma celeb iketo magi nyoyo. Jomo imiyo ringo gi gweno, to wan iketo magi nyoyo. How? Liendwa. Liendwa otuombwa. Uketwa gi nyoyo. Uketwa gi nyoyo ba. Wewe. Uketwa gi nyoyo. Tich mateke muketwa go. Tiguru sanduku. Tomuru tent kacha. Dhiungi kwane kombe go. Dhiukwane mageti muketwa go njodala magodi ikbitiyo bwana. Iran manade. Iyana rubi gendege. Idi cham nyoyo. To make the rest of us, irito kombe. Nidi jogwengi ni okbea yenya irito kombe. Kami bare yende kwani yena di mobar. Ni mano egimo ketwa go eleno tuoma bwana mago gikmalet sana. Anyway. Jomwa chiemo maber. Chal gima piny joka bimbe koko yudo freedom. Chiemo wiwa malich. Muonyo kuon to muonyo gweno. Dhoka uchiel mano yanga na golo dhoka reyo kanyo. Okaero ga gik milango. Bingeni Recho nigi records. To dong Recho ng'eya makata sani na gombo ni Nyasaye kanyalo kawo Recho no to miya. Wewe. Nyasaye mamiyo ji. Wuogi Recho ka kon Recho ni Recho. Recho ng'eyo ting'eyo. Ng'eyo to ng'eyo. Wuogi Recho. Ng'eyo to ng'eyo. Wachni Recho tuoma. Recho tuoma. Awach nango. Gima wacho ka Recho otuomo ng'eyo. We in terms of rit maber we manyalo rite piny Kenya ka sani. Ezekiel no sede. Kimbi wuod kanu wang'aya wuod koge mod mach. Od mach. Nyalo rite maber sani. In mach migede. Ok mach dala wa iluongo ni koge mod mach. Ino piny Amerika nyo wang' nyoro. Mach no mako udi te to bangalo mar kwarwa cha. Ero noko wang' mi neno gino. Macha od kwarwa. Macha ok nyalo wang'. Toto. Kal kama mam. Good girl. Koro wawacho ni gisani nyalo take over Recho kini nyalo timo maber. Hii ni wabati gini Kiswahili. Wasema kwa Kiswahili. Hii ni ujumbe kwa watu wote wenye wanamtamani Recho tuoma. Mwesimu Mungu. Mungu sio mjinga. Tumesafanya mkakati, tumekaa na familia. Kuma Recho chomwani mwangeyo. Sema Kiswahili. Kiswahili. Mali Recho analekea. See we know. Hiyo ni mali yangu. Are you getting me right? Yes. Are you getting me? Yes. Nipate Mkisii ama Mkikuyu ama Mkamba. Ama Mgiriama. Ama albino wenye wanatoka huko golf ati wanapanua mdomo hapo. Abiro go guok. Kuro toka Recho wuok no kodwari. Ko wuok no kodwara Ukambani kia. Kia Tanzania. Kwani ujui Ukambani? Kia Tanzania. Otema. Simu kamera wajini Recho tema. Recho ukisema unitaki unajua Ukambani iko. Option 2 Pastor Sakila na piananga ndoa. Option 3 Manyolo ataniombea ka. Atafanya tu umejipata tume unaruka. Option 4 tuko na pastor ingine hapa anaitwa Juma huyu Maji Masuri. Ataomba tu. Tukate tuwadhie Got Kwer, tunaenda kwa Got Kwer. Ka Odeto Baba Malkio wodo Bimbo. Toko tamoreta di manyo. I'm looking for Isabella Muga. A woman with one breastfeeding system. Na nuna lama keso. In fact kwanza hii mwaka hii. Hii mwaka tumeanza na moto sana. Ha? Hii mwaka ni? Koro sani wanyalo chakuluongi ni kimbi chuo Recho. Mana to kikilunga mondi Recho pod nigi chol.
Sasa donge ukifikiwa na bwana lazima ukuwe na chola. Chon, ilu traditional African society, when a man die, Yes. nyethindi go wembe malere wikete marich kale wiute. Lecho nyocho kaneno kol yelo wiye. Mari nyocho ko kale wiye. Penjrecho. To dong mane momiyo pod wawacho ni en ge Chola. lakini mkamba ukiingia hapo wewe unakauka. Hiyo ni mali ya Wajaluo. Tungoje kwa wakamba wengi. Nonsense. Generally, wajalo wajere liel urgo maber, nen liel maber, nen liel molosi. It was very organized, lakini maber. chiemu emanyokurimu wa chakula haikutosa sisi. Wameweka mama mwingine lungo ni sijui, wameweka nduko kwa catering na Njeri. Chakula yenye libaki simeenda hapa Central na Western. Chakula yenye sio Western, si chakula Kitui Ukambani najua imekauka. Ndio maana wasichana wao sasa hivi wanangangana na sisi. Hata sisi hii tutaki kuoa Wakamba. Wakamba tumewachia Mjaluo mmoja tu ndio aoe. Bolo best pork. Bwana gimatene serwa kwenye kabolo. Donge ngamanya lori to Mkamba mwenye anaweza tunza Mkamba vizuri. Ni Bolo best pork. Yendo akuna mali. Huyu Johannes Bolo huyu senator hawezani na Mkamba. Senator Johannes Bolo akona pesa. Lakini hawezani na Mkamba. Lakini anaweza kulinda Nairobi, yeye ni senator. Mwenye anawezana na Mkamba vizuri ni Bolo Bespo. Huyu ndio umesema sio mimi. Bwana, ini kamuni bile akia kumea ni zebu kawi yoketre. Yo mdi. Koro kisane. Ya. In kaka ilungo ni oyuko kimbi. Nying maru yuko ngeno kunyal dong nikech mano nying kwaro to en nying wuonwa. En yako dong nyaka chieng. Yeah. Miwa gik moko midike. Maybe put forward kanisa chako ni ati 2025. Okay. Resolution. Okay. Mokwongo. Anyise dier. Ngato wacho ni okali. Ivinja. Omari gigin maneno haya sio mageni kwa magine ulimi ya dhano. Binadamu. Ngato wacho ni Omari naji subachako ga LTN to Tanzania se yombo mabor. Ngamunyi se nini PM kode. Ngamunyi se nini lawe. Ngato bukore ni ngani joka ngane lawa. To joka ngane malawigo. Okichuka kikali ni kiseol. To kapodi dwaringo ringi gilawi. This new year resolution. Hey. Ni ngato wacho. Ni Omari nasi nitokata kwa lunch to goal. Okukunga goal ni lunch. Icham lwete. Kaito kinyubi wiidi kuodi ke ino golo ni nyoro. Idi pomana ki golo ne. Ariambo? Mana dier. Toki gao ngato ge wang. Ini gombo no yuo wange. Gawrok teng gawa gawi. Mano gik manitie zani. Sani nyako manuwei. Diri mani ya dala chato ni taro men. Nyaka ni udu mon ma golf. Olosieni mano to no kwa uweka. Nga dako manuwei dire chaka poki udo dayo ma golf ni. Anataran. Ni leny. Koro ne kaka dhogi oyugno kata sani. Ine moto kichal mota murei. Omari biro moto tara. Ondesi iseketo machine ready. Nyene ne wuonda mono bie kamera mondo koro chak lando na jopenji gagi. No. Ondesi machine ready. Ondisi wan gi kamera maya mahana. An jionge. Jionge ni Mana style ndane podagine matin but bang man etagwa piny. But in mari. Niti kata na kimu wuda kinyi. Shani na said the US matimo plastic body surgery. Ineno kaka sign. Sign kuzoka sign. Ariany kuzoka riany. Aich late. Wanyalo lungo nyako moro bire kamera kasani. To nyisa an gi in. Ere ngama chalo dhano to ere ngama chalo Dracula.
Hey, anyway, ne can talk to talk barba wach. Manya mi apoka padi e kamera nini. Ngamo ingi ang'eyo. Tema. Tema. Ngamo ingi ang'eyo. Aonge machita ne opoya. Mia Simba goch ne ogena. Goch ne ogena. Machita no poya bwana. Machita no poya no kang'eyo. Shani nyaka otiena ni tabago gina ni kaw iduogra gokinyi. Doni na winjo no chuli maber. No ko chula adwa nyisie gimoro. Wadoge in sense moko make jokes wan joluo. Iwinjo. Mar ariyo ka wan ni donjo ne ogene court to chuli pesa maber. Gima ne timore. Bang pesa ne milal. Ogina no ko chula nikech no Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Nyakora mogine wane break kanyo no endo kuma bende ne wawinjo lendo mopogore med parni ni kai Nairobi galwora mare kar liedo maber kabisa mabende iwacho ne gi lielo piny gi malo en iluongo ni bezi yetu oyudore Umoja 3 ka endi kuma bende wantiere itae gosiepna iluongo ni JP Ondesi wuod Makurintho makaka nono 00 inyalo manye kanyo no endo e YouTube mare TikTok to kumoro mora yude kako chalo pod wan ka endi go Kimbo iluongo ni Kimbo Nyanyango. Kimbo nitiere gik moko mawacho kacha endo mabende we have to put in action nyalo neno kacha endo achiel owacho ni kik iwach ni ng'ato ngode ka in to pok igolo and mano to kata na wacho ka gine ariera kabisa kik po ne wacho ni ng'ato ngode ka in to pok igolo. Ariyo kik iwach ni yombo ng'ato nikech onge ng'ama koni ni ng'ano piem kodi samoro en olinga kare en ochopo yini wacho ne ini nyaguri kare no se chopo iringo mi sweat bigo igori ng'ano ino chal mana gi gik moko ma dokar ka ginene gik moko ma pack gik moko mag tendo ya userati ge to kiwacho no ya userati wach gi mi wacho ne userati tango inyalo bedo gi nyako ma nyasomi ogwedho gi kar bedo mang'ongo to nyini nyasomi toothpick mathin kiki nyagri ni nyakirom nyako cha in go makar goyo ni iwuok idhini manaura ok nyatieke nikori wacho ni yawa kata ikwadho mana koriamo guno kama kwadho baba kiwacho ni dwaro mo mama no baba to anyway mana kaje otako yudo prince moro otako yudo prince moro makoro kwanye prince mane prince Kasam yes ani prince ngeny ndiye prince Kasala ndiye prince Kasam ndiye prince ndiye prince wa ma prince wa ndiye prince wa ma prince wa ndiye prince wa ma prince wa kanyo ndiye prince wa ma prince wa recorda kimbi ne wa chungu mono wacho ni kijaluo maber kike cham pes remo gima nyisou dhawo ji dhawo kata bed no goyi kata bed ni gocho kaka no goyi chawa in jicha ni joneno inde dembe shida kamoro ido ga chienti paro ka Yesu emano gure msalaba ochwade sianda Yesu ogo musumale badi Yesu ochuokore gi tonge to Yesu no wacho ni wura ng'one nikech kata sama ni guro Yesu no malaikni mag polo te no ikore ni gonjo nerito wano wad an bende sama ni go dhogano nan gi security mane girito mana wano wad akimbo watak kozo watim nango ke ngama riek ok fight back
Adwa ni winja. Ka in ng'amo dhi skul, ok idhaw gi nyathi. Ka in ng'amo somo, ok igori gi ng'amo ng'ol. Ka in ng'ama wiye tiyo, ok gori gi muofu. Ka in ng'ama wiye tiyo, ok idhaw gi raura. Gi ng'amo fu. Ka in ng'ama wiye tiyo, ok idhaw gi ng'amo fu. Ma iwuono. Kawuono gina. Iwuono gina. Joluo wa uwinjo kawacho. Ma en puonj ne joluo. Okay. LTN kaibe samoro wapuonjo ji. Ok ni samoro. LTN wapuonjo ji. Donge ma wapuonjo ji. Donge koro wanyiso ji gik mantie. Idwa dhaw nade ng'ama dichuo ing'ina ngumi dhaw gi dhako. Donge ya dhako yanyi mapadi tidhi kumidhi. Omari. Kot masani dok nega mon moloyo joma chuo. Ing'e mano? Dichuo nge gi justice. Mana reyo. Omari in. Ng'at moro wawacho ung'ona. Ng'at moro ma puth. Mong'ol ma yuare piny. Ma disable. Omaki goyi. Omari in be wayudi kichunje ng'uti kori goye. In ma wamaki wagoyi. Kata mana ng'acha chaye mano kinyi. To in migoyi nikech in ok ne sida ma en go. In ne mano kinyi. Koro miyo piny masani. Ok na disable. Mago in miwacho. Ano kawuoye. Koro piny masani. Piny masani. Kawuo maracho. Kawuo kuom ng'ato. Omero Omari wuoyo ni kawuono kado idwa winja tivinji. Samineno ka Simba Ruto. Yeitanga inya gino ger. Kata riwa yala mineno cha. Sani otero mana joma modhi. Winjo mano nyango no dhi luokore riwa yala otere. Koro bed motang'. Mar ariyo. Sani wan wadhi mana gi tatu bora. Sani gimoro amora en mana tatu ang'owa. Tatu bora. Kigolo wende mokalo adek dichiel. Mago gin bora. Mago? Ok gin bora. Mago boring. Wewe. Anitie bora gi boring. Tatu bora. Kazo wan gi mingi boring. Iwuon ya miso. Dukupuga we. Nakia gigo. Amiso kogolo thum kende. Jakadalo golo thum. Mago bora. Mogolo thumbe adek. Jakadalo golo thumbe adek sani. Magiluongo nang'o tatu? Bora. Ema opija ka ilogolo wende adek sani. Tatu? Bora. Indo golo wende adek. Tatu? Bora. Papatiyo golo wende adek. Tatu? Ogolo. Adek ne wan kode machulo ne studio. Mago tatu? Bora. Okodhi Jarapogo golo wende adek. Tatu? Jomoko. Okay. Jomoko bogolo wende mokalo adek. Mago tatu? Boring. Ine miwacho. To ine makori taya miso no. Wecha miso ija thum mokwongo break. Edwe chiel ogolo wende 74. Hey, jathumane. 74 bora. Bora, hey. Bora. Hey. Ukiwacha ni mokala dek. Maga miso to kata ging'eny to gin bora. Bora muziki koso muziki. Koro sani industry mar ohangla. Ji odonje mang'eny. Yeah. Makata moko gik magiwero wakia. Yeah. Iwinjo? Iwinjo ka ng'ato siyo gi wer moro. Ne anyoremo. Nyathi ma kom miya to kawe. Ng'ama no nyisi nyathino dhi mi. Nyathino ne ikore ne miyo raura. Ya jomoko yaw. Wan wang'e legend. Onyi Papa J ok nya rumo. Agodi Konyango emchiewa. Agodi Konyango. Ok nya rumo. Iwinja. Kawuono chamwa mana musigini. Kaka Talanta be biro maneno, waneno kotiyo matek. Obiro. Freddy Madisco ok nyal rumo. En kata ji wacho ni Freddy olal, Freddy rumo. Chieng' moduogo achiel. Odhi bien be upango tatu bora. Na winjo kamano. Anko Edi to koro noma. Weka mate mlangoni. Nami nitelese. Udi sautotoni. Waumbelese. Mano ingeni uombolesa kinyago e ot. Steve Ojanam poka winjo wende gema. Wewe.
Steve Ojana memono iwacho ni wuod Phoebe otamore welcha. Be okwa winjo akoro wuod Phoebe ma jakuoni kata kotamore be chando chunye. Dongo ng'eyo. Be chando chunye. Ng'ama jakuo. Wuod Phoebe. Buwan. Be chando chunye. Baba kidwa ng'ama chunye ng'ich to ng'won. Wuod Phoebe chunye ng'ich. Wuod Phoebe. Orire. En orire kamora mora. Nyaka jothumbe mathin ichamo. Be jako osbel ndio chak ichamo. Do ka in nyako kibet marach ichami nyako. Mari. Bwana wuod Phoebe tigeni wuodho gi mkwacho. Otema. En mkwacho ma Baba sani akalo level mar jo angla moro ni ichore kuoma no. Ibro neno we wang ni kada wuod Phoebe ni. Ko chamo pesa ji. Ocham mos. Oka wuod Phoebe. Ing'eya maber kaka timone gaji. Wuod Phoebe aparo no ng'eya maber kaita ajwo nyisie gimoro. Wuod Phoebe no producer kendo promoter no trend ga iga ka iga. Mara no trend ni ochamo chi ng'ato, mara trend ni ochamo pesa ng'ato, mara trend ni odokedagi miyo ji wende gi. Yani trending wuod Phoebe onge corporate marach, wuod Phoebe no ng'ama riek marach. Nyaka chi ng'ato chamo. Mago gik mose kedga kuom to kochune, wuod Phoebe ng'ama riek marach. Anyisi adier. Ng'acha cha nyalo dak gi onge dak gi ji. Iwinja. Wuod Phoebe gi mokwongo madwa wacho kuome. Freddy Jamnam samoro makosa en mar Freddy okata mar wuod Phoebe. Kulunge ni Freddy Janam. Steve. Samoro makosa en mar Steve Janam. Wuod Phoebe ok nyal golo ni yugi. Tedwaro ni idwaro imiye pesa obiro chamo. Lakini ok nyal golo ni yugi. Nyaka chiegi koko mi quality. Are you getting me right? Wuod Phoebe no be ng'ama dhano bwana. En mani obodwe chiema nyaka kata ka quality no. Wuod Phoebe dwa mayo wahinya kata ko wacho ochamo quality. Lakini we mayo ji ahinya. Anyway, wuod Phoebe be ok onyal golo ni wer kapoko ichiek. Emo mi ochamo pesa gi. Samoro bi se ogwang ti se ogweno. Gweno en Steve Ojana ogwang en wuod Phoebe. Ogwang ochamo pesa ne. Sama ng'ato dhi manyal sababu. Al sababu betona kamoro kama. Tibi. No onge gi wach en bunde ne mo ywe to kudho. Testing. Mic testing. Kaito ini dhi ir al sababu. Al sababu denyo. Makowe kuchami. Bwana luongo wuod Phoebe ni al sababu. Okaluonge. Anatimo example gi gweno, gotenga. Gogwang. Mwanda dhiga to kulo wiye piny. To gimoro wuok e gire ne mwanda machalo ganda kama. To gweno. Nikech fupu gweno dhi to go wang'e chiel ni. Ochako medo somo to mwanda miyo. Mwanda e marachi koso gweno. Koso ng'amo tero gweno ne mwanda. Gik moko nitie makata ku blame wuod Phoebe, joluo wa uwinjowa. Kawuono wawacho wisdom. Sama iyanyo promoter kata producer ni okotimo ni gimidwaro. To ini wuon. Pok wawinjo side ni mar story. Ng'at ma accuse ji pile jabiro gani ng'ani ochwanya ng'ani otimo na kama. To in kori to pok wawinjo. Iwinjo. No kanyali ywak ne ng'ato no gino ogoya ngum. Nikech an be an mana chako. Mogina be ni mane right mare. Ine mine dhi ngum kendi. Donge na diero ingeni okisa gweno tise ogwang. Machal gi mar wuod Phoebe ni. Wuod Phoebe ka gikelo ni moko mano cham ti para namba na inigo. Bolo matin. Ocham rimbo mi. Opara makata ka okelo wachno ni wawuoyi. To hiro kaka wagoye. To ma okati okichamo koda. Sibo boko chamo koda. Bwana waro dhute. Ufuo ute. Idiot. Hey. No give me one. Wanjo mosomo idiot. Idiot tiene ne ng'ama riek mokalo ji tege riek. Okwayo no ng'ato. Nyaki puonjri English. Mano dhi wuod Phoebe gi Steve Ojana. To donge nikech go gichamo kendgi, sama gichako gigo to gipondo. Kose umana, akimbo wuod Phoebe osike simba ka. Bwana kama to giwuoye wang ni wasai nyathiwa. Steve bendi bado wuona to gima gimiya kwani gimiya chiemo majam mamiya wuoyo. No give me no wacha ne idiot. Idiot.
Bwana kimi wang'ni kanyo giyudi. Ana onge. Wuon bibi nyakwaro junju. Osiep nande. Omari moketo wache dhoga ana muol. Yawa. Bwana gimude nutime LTN. Okubi bet maber. Koro wani wach baba mar EU. Watie gi politics. Makoro wachomo. Gikorwa. Kozo nitie wach modong' entertainment ka. Entertainment ka wachwado. Anti jaluo moro iluonga ni Tumbili. Ng'en Tumbili cha jaluo ing'ega. Manyocho fente stage. Omera gi chacha be rombo. Keko chiek ma Sofia gini gi omiyo gi nyaka kek. Koro ng'ani bukore sama koro wadwa chamo kek to gore piny to faint. Dheno kawo kek odhi chamo gi dak e ot. Ya macha rombo. Chiege ma Jaki. Jaki cha be chiege adier. Jaki cha kata an pod an gi interest kuome pok apar. Interest to idwaro otuo ma. Ing'e gigi tegi. Rachel en chiliel gi sani itere. To nyaka ng'ato bed gi dhako original ma dhako. Thank you. Koro idwaro Jaki, but Rachel tidwa tero. To ka jaluo. Idwa tero. Apeleka itero dhako ma kata ka dhako riembi e ot to nyalo kawo care mari. Ong'ane ne Rachel pimo gi danwa. Nyaga pita nyaeka. Mori to kwara nyako terilo. Ewinja. Kenda pime mana gi minwa nyagi Josi. Nyiri masani matimo gi kaka ten kabisa. Rachel timo maber lakini an badwani ibi kora koni ndiga chieg de tho. Irita. Manya kuyi. Asoe kai to mari biro banga. Wewe uru kete line. Uru kete line. Kosidwa nyakwa nyaka kombo tuo macha. Nya? Nyaka kombo tuo macha bedwa ka. Kombo tuo mane suoro. Gik moko nitie mabe nyaka pogi. O gik moko te ikawo. Gik machalo kombe go ipogo. Okay. Bari. Iwacho ni Tumbili kon Tumbili one word. Kapo kwa dhidi. Awe anyishe gi Kiswahili. Tumbili yenyewe au kufanya haki. Sisi tumekaa pale na Johannes Bolo. Tumekusupport. Alafu unaamuka tu hivi na unaamua tu kulia na una faint. Unawacha kama tujakula keki. Tumbili nani alikuwa advice? Mwenye alikuwa advice hiyo time amekuumiza. Tuko na wewe. Ile ilikuwa tu kiki. Tumbili alikuwa mgonjwa na hiyo siku nimemwona kwa healthy sana. Baada ya hiyo kiki simuona amenunua gari. Wey! Wapo na mnyama kwa town sahi. Si ile ya red. Ai, sani yako na mnyama noma sana. Mnyama. Ile ya red. Hiyo ya red amewacha bwana. Sasa Tumbili ako na mnyama. Gari kubwa. Tesla. Ai. Tumbili ni Tesla sani. Kale gorwo kwini ber kata hata mimi nataka nifanye birthday alafu ikikaribia keki hivi candle lighting. Kata an mark na gini offend. Adwa dinye moromo tena. Nitakupiga kofi. Ngani. Ukitaka kufail. Ukitaka kufail. Tafuta Johannes Bolo huyu senator wetu Nairobi. Na tafuta Bolo Bespoke. Yenye twang na goni atoko. Omari manu ine miwacho. Ngato wachenia. Bolo twanga lawo maber. Bad ko twango ne inda. Goni. Ko twango ne simi. Net. Simi okiari wakruok. Hey. Bwana simi kati ni lawyer wakruok. Simi Kenya. Okiari wakruok. Bwana mama wache kamera. But anyway, udhi mbele support unagi show. Ni show ma riwo joluo kamora chiel. Man onagi show. Simi Kenya en kaka CEO mare. Iwinjo. Apart from rwakruok, Simi en ngama nigi discipline. Apart from rwakruok, Simi en ngama chunye ler monge dak gi ji. Iti ng'arwa ko suta media kamolo Simi. Sut moko mong'ony ka. Lakini Simi ngama chunye ber. Tiknwa gini maraila mo. Okoro. Sani wadok dala Omari. Wadok dala nikech sani campaign chakore. Nyo uneno ka jo mumias nyo luonga nyo an ka PK Silasia. To nyo uneno dongruok ma kijana cha otimo dala.
Nitie wuoyi moro Nyakach ka iluongo no Kotho Pande. Ing'eye. Ing'eyo Kotho Pande kaka chunga gi ji. Koro Nyakach biro amwa nikech kacha nitie yawuoyi mang'eny. Then nitiere ng'ato bende ka iluongo ni Ken Nyale. Bende majority leader ma Kisumu. Ochung' e piny Nyando kar Jared. Aito Migori. Suna East wan gi Bruno Liende wang' ni oriok dogi. Bruno Liende okaw kanyo. Iwinjo? Nyatike mino gada CDC. Mano gada member. Dong iyiego? Iyiego? Omari makaya wuoyi makata ino mari nas. Eminyise ni ogada member dwaro kamera ma digital. Ang'eno nena. Ogada member His Excellency HCB CBC DO PA HPC. Usami address to. I address nyaka Bruno Liende. Iwinja. Address gidi chiel. Ka Bruno biket kanyo. Bruno Liende. Ogada CDC. Kimbi. Mondo gowa kodi. Ni ajo manege pesa. Mago ya wuoyi ma chung kodi. Sama piny tek. Jotelo wan gi kamera. Ni Daudi Anguka. Mano director. No chung weri gi director on Son Monday. Ene mo advice governor ma Mombasa. Daudi Anguka no. Aneno ka. En wuodi luo moro mabe 2027 no chung Jombi. Magino dhido sadi ne wasepango ne wasekwalo kura be kuno. Gini sirikal neno. To dong wan be waneno sirikal no. Kwani wanwa miyo wangwa? Ukwalo kura. Sirikal neno gini. Wakwalo kura ne Daudi. Wakwalo kura mondo kal. Wakwalo penjiani, wakwalo mtiani, wakwalo niji penji no dhi kal. Okay. Koro generally wanyalo wacho ni magi kore jok mwaseneno ya wuot luman potential. Nti ng'ato bondo ka iluongo ni ng'ane. Mara bondo town ni. Kar Gideon Ochanda ma lero Gideon Ochanda iluongo ni Okadui Nyanga okawo Kisumu Central kaito onge politics di chien kanyo. Otoyo Chiambe. Chiambe koro en modhi kawo gine ne bondo. Otoyo Chiambe. Nyocho en mo host Orengo gi Raila gini choma nchal Kisumu cha. Ogolo 50 million. Aya, Adui Nyang. Ano kadwa pake ka wuono lakini awacho. Adui Nyang nyocho support kijende ma jogor ma ya uniform ma nyocho tugo go e pabcha. Adui Nyang gini ema nyocho golo ginene kaka nyocha gichopo. Iwinjo? Koro give credit where it belongs. Are you getting me right? Yeah. Koro ne wawacho Bruno Liende, musungu luonge ni Bruno Liende. Ayo ogada CDC. Member. Musungu luonge ni ogada mano musungu. Bago ya wuoyi ma kimakorigo mari to kinyal koso gimoro nyaka. Jotelo usewinjo ko taji nyingu. Kwaya chomgi achoma tirgi kwecho ija kwecho. Chomgi tirni wasayo wadwaro konywa. Wan gi ng'aya. To dongo an be saw ki yudo dongo. Oina na kwechi. Aro, nitie jachode moro dak Kisumu mabende sane dhe maber gi gine mar chode entertainment kanuse konana jakwecho. Koro kadwa na approve gino. Odhi kawo partner. Okadwa. Jachode na ng'en ka endi ong'iyo gi penj. Ijo. Ber ne use. Anbe jachode no se anya ka dire moko. Boye wer molo talent. Anbe boye wer molo dog. Jachode no se anya ka tijne en mana miel ne mondu. Jachode no se anya ka tan. No se ka koda. To weke. Oweke ma montiang to mani ge pesa kanya ka te. Bora awegi. Anba we jachode no se anya. Gadaro ka wuoye. Anba we ne. But jotelo to winjo ka kwa wuoye. Jotelo winjo gino maber. Kana koro kwadhe mbele. To gi winjo. Kimi tiek shone. Okay. Shoni ka tieko. Aparo ni giwinja gi edwonda kose edwond gini. Giwinja gi edwond gini. To gine na gi wanga kose wang kamera. Gini koja. Gini gi tok kamera. Okay.
Gima okwongo jokanyanam wagon wero kamano ahinya. Piny te jomosebedo ka chung' koda kata mosebedo ka supporta gin joluowa. Nyasaye ogwedh joluo kendo tinggi malo ma higa ma wachako manyien obedi e higa manigi lokruok kendo obedi e higa ma gik moko manyocha chando higa mokalo. Nyasaye omiyu e dabo. Nitie nyiri magombo nyithindo, Nyasaye omiyu nyithindo. Nitie nyiri magombo dhi katedo, Nyasaye omiyu chuo. Nitie nyiwa bende magombo yawuotwa magombo yudo mon kata nyiri mabeyo manyalo dak. Nyasaye mondo timnu kamano. Higa ni ka wachopo Disemba to wachope ka wan gi lokruok ma wanyalo kete mesa ni an be Nyasaye notimona ma, Nyasaye notimona ma. Moloyo mogik walamuru Nyasaye nikech an be higa ni aikonu gik mang'eny. Entertainment, atimo comedy sani to gi inspiration quotation be watimo sani. Donje i TikTok mara mokwongo maduong' manigi 200,000 cha negi kwalo. Koro nawenegi nikech negi post gik maricho richo ma dhi abloke. Facebook page mara bende nitie machako manyien ne osebedo hacked te. Machako manyien ni be nigi ji sani. Kidonjo kanyo biro da any update mara. Ene oyuko kimbi. Aya TikTok be no yuko kimbi. Koro lamnauru Nyasaye wuodhni bor. To ka ok Nyasaye momako badi gi joluo to kumidhi onge. Osiepena duto tema ni diaspora manena kawuono aduoge yamo. Koro wadwaro mana support mathin to wadhi mana mbele. Ok nya bedo support mar pesa lakini obedo support mar advice. Keno gimarach tiwacho kapok omuoch ogo dhoga mbele. Ing'eni unyalo hola gi nyiero to mbele dhoga dhi muoch. Macha nogo dhoga ne uchalo ng'amo ting'o skari kilo 50. Koro mane wach man go maweugo mogik. Mara mogik osiepena te ma jogor ma fan mag te mag jogor umed support gor. Wachako higa jokogalo te kaka Prince geni Lewiso wiga des nyiwa manyigo jogor. Ang'e ka ji wacho uga mara kendo ka ido ng'ato ka wacho ni nyi jogor kiang'owa rita uru ugole sel ka seko ng'amo yanyo nyi jogor. Wang ni koko ya stage tungeni ng'ato ne yanyo uta ko adagi. Emomiyo dhogo muoch eruru kamano. Nyakuramogi kaka pile ng'eny maber ni mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation and adwa naduok erokamano ahinya ne jok mabende osebedo kochung' kodwa nyaka koro sani ni endi. Kiki parapara ni ati samoro wakaweka for granted but we really appreciate you people are fans. Kawuono ne wan ka endi gi yuko kimbi mabende wawacho godo gik moko matin kanyo no endo wawache mana kaka en wawacho mana pachwa imbende inyalo comment gi the other side. Wan higa manyien and nakoni maber kabisa ni wan kaka Luo Trending Nation wabiro gi Luo Talent Search mabende wadwaro wasani matindo mosewacho ni ati gin ok giyud support. Wadwa ni wamigi support kanyo no endo. Wabiro gi event mabende dhi timore kachicha April. Register now. Registration is only 500. Namba en mapiny kanyo no endo. Wabiro ng'eyo ng'amo yombo to watimo free recording. Wan gi jok moko machalo kimbi mabende biro konyo e promotion and the rest. Kokamano waduoko ni erokamano pod luongano mari rasho mari chieno jamo ne mbele. Chiene mineno tambele menga eming'ondo boka. Kare nyalo wachno mari dhako ngode ne gichake kore kubne reto pod chwako sitiri. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin.
mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.